Machiegni kampen mosir gi riwruok matayo tuke mag adhula e piny duto mar gero tuke mag kaachiel kod chenro mag chako tuke mag adhula e skunde ma duto itayo gi riwruok mar FKF nobagi e skul ma Maralal Comprehensive School e kaunti ma Samburu. Nyasino mane oya jopuonjre maromo 400 kowuok e skunde maromo 20 nobedo gi tuke mane obagi gi timbe, puonjo nyithindo matindo weche mag keto maino margi e tuke adhula, pogo piche kaachiel gi puonj e wi kaka nyithindo nyalo bedo gi ngima makare. Jopuonje maromo 20 kaachiel gi jogweng' maromo 10 noyudo tiegruok mar CAF D motelo ne nyasino. Puonj ma kama biro konyo e kelo tuke mag adhula e gino ma FKF osebedo ka timo kinde ka kinde ma pacho ka. Odi St. Mary's dhidi ya Mgambo. St. Mary's dhidi ya Mgambo. Mambo mazuri, mambo mazito. Kwanza ajira kwa wasichana baada ya shule ama wakiwa shuleni, tutakuwa na wasichana ambao watakuwa kwa hiyo mpira na wataenda mbali kidogo. Ya tena ya pili, sisi kama wafugaji tumetengwa sana na serikali tangu uhuru mpaka saa hizi, and tunafurahi sana because unajua kwamba itainua mpira katika Samburu County, tufanye mpira ya wasichana iwe juu zaidi. Hivi naona football itakuja kusaidia sana wasichana wetu na pia Samburu County at large. Sisi ni watu tunafanya vitu mambo na football hatujafanya kwa muda, lakini vile tumeanzia kufanya, najua pia hawa watalan na watajua, wanajua pia watajua kuna sports pia inasaidia wasichana.